Kiol e tich. Piny owacho ochako okang' mar kongo kar jot adundo mar jatend piny mantiere e gwenge ma Turkwel e kaunti ma West Pokot. Odno ne oyudo nyadhi e higni mag 90 e kinde loch mane ntiere jatend piny mosenindo Daniel Arap Moi. To kata obedo ni odno ne nigi loch kanyo, sani to tinde nyocha ojwang'e ma be wach ma jopiny ok oyiego. George Bati miwa ler. E geng aora ma Turkwel e kaunti ma West Pokot, wayudo kar jot adundo mar jatend piny. E higni mag 90 ka ok ne donje gi ng'ato ang'ata. Nimar joma ne rito odni e kindeno ne gin kweth apisa mane kod lony moyiedhi. Kidonjo e iye sani, chal mare mako dhok. Jodak ma ka paro kaka ne ochalo e higni mag 90, mane en jatend piny mosenindo Daniel Arap Moi, ne onindo ka e limbe mare nyandwat mar Hoho mar Okak kendo bago romo mar jotend migepe wach ma pod omoko e pach jodak. Mzee Moi aliweza kuja na ministers wote na kalala hapa mpaka Wapokot na Turkana pia walichinjiwa ng'ombe 12 na wakati hiyo nilikuwa kijana kabisa. So mzee Moi alitutembelea mwaka wa 1092, alikuja na cabinet yake, alipenda hii area sana, na siku hiyo alilala hapa, wenyeji walinufaika sana. Odni ne oger kod telo mochung' ne dongruok e alwora mar Hoho mar Kerio KVDA kaluwore kod alwora ma pichni kendo maywayo wang' mane otim mondo tend piny oyud kama ne ginyalo jotie ka gilimo gwenge mag West Pokot. Jodak koni gedo mar kar jot adundo mar jatend piny e gwengego ne ojiwo ochumi ma kono e kinde mokalo. The present president wetu William Ruto maybe ndo ataweza kuja na improve hii facility to look like other facilities huko area yetu ya Kenya. Kata obedo ni odni ne osejwang', piny owacho kokalo kuom telo mang'iyo dongruok e gwenge mag Hoho mar Kerio KVDA ochako kendo chenro mar konge mondo mi odog kaka ne en e kinde mokalo. Sehemu hiyo tutarudisha katika hali yake ya kawaida au ile ya zamani ambayo watu walijua. Mambo ya swimming pool na manyumba karibu 56 zitakuwa rehabilitated, ikiweko pia ile ambaye His Excellency Rais Moi alipenda. Odni ma jopiny koni ne ojiwo arita kod achiel mar oganda e kind jopokot kod Turkana ma osebedo kod sigu e kindgi omiyo kongo mare ochako duoko geno ka jopiny koni gin kod geno ni kongo mare dhi jiwo arita ma osebedo korochore kaluwore kod monj ma kinde ka kinde ma inyayo kod kuo mag jamni. George Bati, Ramogi TV. Luoro mar gamo tuoche sani okwako jodak e gweng' ma Ziwani.